Jotim nonro e weche mag nyange mag jok manyiri okone jogo makedo kod nyange nyiri mondo tii kod nonro ma osetim mondo okonya gi e ng'eyo yore makare manyalo konyogi tieko nyange nyiri. Mae biro bang' nonro ma otim kod bad migawo mar piny owacho ma ong'ere kaka Population Council of Kenya yango ni nitiere okenge ma inyalo tii godo mar thiro chutho nyange mar nyiri. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori, George Juma, nigi ler mathoth. Safar mar kedo kod nyange ma nyiri e kaunti ma Migori osebed mabor kendo pod dhi nyime. Ne igeno ni nyange nyiri e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima dhi rumo e higa mar 2022. Lekni kata kamano ok ne ochopo. Kwan nyiri ma pod itero nyange e kaunti ma Migori to e gwego ma Kuria pod ni malo. Lipot yango ni malo nyiri 2,000 ne otimnegi nyange e higa mar 2014 e kaunti ma Migori. Penjo osebedo mathoth malo duoko gimomiyo okenge mathoth osebed ka iketo e kedo kod nyange mag nyiri, kata kamano nyange ni koro ok dog piny malong'o. We have been implementing this intervention for quite a long period of time. What is the evidence that it is working? And you can only know that through research, through evidence, and also learn from other interventions that have been implemented in different countries. Jokanyo makedo kod lwenjego mag kit chwech pod temo tiyo kod okenge mopogore opogore mar kedo kod midhiero ni. But you need to see how do we come up with evidence-based interventions to end the cut? Evidence-based interventions are there, studies have been done, and a lot can be picked with the Migori community, especially the Kuria East and West. Being able to engage the community and being able to understand how best we can support the community, and I would say capacity strengthening for the community members, especially women and children, to understand that they have their rights and they can stand and claim their rights. Nonro motim kod bad migawo mar piny owacho ma ochung' ne kwan oganda ma ong'ere kaka Population Council of Kenya yango ni yore mosebed ka itiyo godo e kedo kod nyange mag nyiri moko nyago lemo ka moko bende koro ok nyago lemo. Interventions, for example, using community dialogues, for example, using media in terms of engagement of communities, are showing really very effective in terms of ending FGM. Dennis Matanda matikruogni mar Population Council of Kenya mane wekindero mane okelo migepe ma opogore opogore makedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wach ne gigo machal kaka nywando jogo mane itiyo godo e timo nyange ne nyiri chon to ne oweyo e kampen makedo kod nyange ma nyiri okel lokruok moro amora kendo koro onego bole piny. This intervention of working with former circumcisers and giving them money, hoping that that will stop FGM, evidence really shows that it does not really work. So we have to invest more money in terms of community engagement, either through dialogue, making sure that we have proper enforcement mechanisms when it comes to the law. Matanda wach ni bende nonro magi koro yango ni chike nitiere mabeyo makedo kod nyange mag nyiri, kata kamano ok gikony nikech rebe ketogi e tim e yono mowinjore. The law is only as effective when it comes to enforcement. So we need to make sure that you have proper enforcement mechanisms, but also on the other side, it can also be counterproductive. Samuel Kimani otegruogno mar Africa Coordinating Center for Abandonment of FGM wach nonro mayande gitimo yango ni nywando jochiw thieth duto e kedo kod nyange mar nyiri koro nyago lemo. FGM is associated with health complications that arise from the practice. And who is the best person to deal with those complications? It is a healthcare worker. So during dealing with those healthcare complications associated with FGM, the healthcare workers can actually be able to share messages and be able to counsel women and girls on why they need in order to continue with the practice. George Juma, Ramogi TV, Migori.